Chenro ma piny owacho ni godo mar medo kwan omenda mag somo ma ichulo e skunde mag piny owacho dhi medo sigo ne oganda jo Kenya ahinya to mago ma yutogi ni piny. Ma owachi gi jaod bura ma Bumala Wamboka Wanami wacho ni jopiny sani ni kod pek ma ikelo gi nengo ngima ma sani ni malo e pachoka. Nowuoye romo manokelo kanyakla jotend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manie kaunti ma Bungoma e kar chung od bura ma Webuye ma Imbo. Jaod bura no dwaro mondo jatend piny William Ruto oduok piny wuodhe motimo e pinje maoko kendo duok piny kwan mag usuru ma ichoko kuom jopiny. Kibaki alikuja akatuletea free primary education 2002 baada ya Moi kunyanyasa sisi miaka mingi, akaleta nafuu paka in the whole world Mkenya akakuwa the most optimistic person. 2013 Uhuru Muigai Kenyatta akatuletea free education kwa day school secondary, ikakuwa pesa kidogo tunalipa 9,000 pekee. Wewe kama hutaki kujenga legacy yoyote kwa education, wachana na mambo ya elimu. Ile Kibaki aliweka huo msingi, usiguze. Ile msingi Uhuru Kenyatta ameweka, usiguze. Manake tumeambiwa sasa hiyo fees mmekuwa mnalipa, wanataka kupandisha. Ana tax kila kitu mpaka sasa wana tax mambo ya elimu. Mheshimiwa Rais William Ruto, uchumi imeenda juu. A respectable government lazima ihudumie wananchi kwa kushukisha hali ya maisha. Hali ya maisha imeenda juu sana. Komiti mara